the spilling level. Piny owacho mar kaunti ma Migori ka otenore kod riwruok mar First Bridge Foundation ochako chenro mar jolo jopur mawuok e familia 500 e kaunti no ma koth mapek machue kinde ni oseketho puothegi. Jafwambo marwa George Juma miwa ler. Koth en wuon chiemo, kata kamano ka ochwe mathoth to koro kelo midhiero ma oting'o kethruok mag mwandu. E kaunti ma Migori koth mapek osekelo kendo pod medo kelo lal ne oganda. Jopur e kaunti ma Migori gin moko kuom oganda e kaunti ni ma nyaka sani koro kwano lal mathoth. Some of those very good farms are being swept away by the raging floods. A lot of the fertilizer that our farmers put on the crops is also being swept away. E okang' mar jopur matindo moyudo lal ma okel kod koth mapek, piny owacho mar kaunti ma Migori kawo tenore kod riwruogno mar First Bridge Foundation ochako chenro mag chiwo kony ne jopur matindo mawuok e familia 500 ma koth oketho kothegi e puothe. Koro wa expect ni ka bang'e ka koth osedok chien to wanyalo konyogi through giving them seeds, fertilizers, mondo gichak gipidhane cham machielo. All the 500 farmers will get access to agricultural inputs from identified agrovets within the county. Jatend migawo mar pur, pith jamni kaachiel kod re kaunti ma Migori Lucas Musenda wacho ni chenro ni madhi kawo kinde mar dweche 2 dhi geto jopur matindo ma oting'o mond liete kaachiel kod jogo eko ma odak kod ng'ol. Something that will be done between the county government and FAO to identify those agrovets that will be closer to the farmers so that farmers can be able to pick seeds, they can be able to pick fertilizers, they can be able to pick other interventions from those agrovets up to a ceiling of 9,100 shillings. We expect ni puothegi kobedo flooded, gidhi puro some trenches ma drain pi kawuok e farms gi. So sama gitiyo tijno to nitie pesa ma FAO dhi miyogi. Ka opogi kod chiwo kothe kod mbolea, jamni ma jopur gi bende opidho bende dhi yudo thieth manono. Timo vaccination, deworming, and then wadhi miyo beneficiaries mosquito nets mondo geng' tuo mar malaria. Chenro ni ma isiro kod riwruogno mar Food and Agriculture Organization igeno ne dhi konye medo nyuolo chiemo tok ka koth orume kaunti ni. George Juma, Ramogi TV, Migori.